Aluach, tang'o matimi ya? Imuori. Imuori ya. Alemo ne plodni baba. Hmm? Alemo ne plodni. Nitie gik moko osetimore kuom jochiende maricho. Jochiende mane plodni. Jachien ma kopo ni ng'ato odhi e cho to dwaro tiek tuwa wasecho. Richwa! Sana dwa ni mondo mi alem ne plodni msima maka in gi jalemo moro amora manyalo lemo maber moloyo. Ah, onge. Wakodiro wa walem kendo. Odiro kamano kuom jadolo. Jochiende maricho ma ka ng'ato odhi e cho to dwaro tiek tuwa was to wan gi cho achiel. Wakuong'i wantiere gi baf achiel. Ng'at ma pod dwa ni mondo mi kodonjo e baf to dhi ng'iyore. En ang'o mong'iyo? To gima ong'iyo no donge en gima en godo e dende kendo en gima osebedo koneno ga pile ka pile kata samoro amora. Richwa ni ng'ato dwa ni mondo mi otiek tuwa was e baf. En ang'o matime? Besen achiel ema watiyogo gi ji te. Ang'o matimo? Richwa! Aya, ne jok mabiro ka kata welo mabiro lemowa to samoro gidwa ni mondo ka gibiro ka to gibudho e cho. Gibudho e cho nade to ma ok chogi. Gidok gibudh kuma gidake. Richwa! Jochiende maricho ma nyalo bedo ni samoro kata ka ng'ato donjo ka to we gate nono mok oloro. Richwa! In inyiero gi ng'a? Inyiero gi ng'a? Ok anyier. Inyiero gi ng'a? Ok anyier. Imako ng'a? Gol gini cha.